otimore e doho. Doho ma Nairobi omiyo jathum miluongo ni Collins Kipleting fwai maromo siling 50,000 kata twech dweche 7 kuom mondo ji e mbui mar Facebook ni en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Ka ochopo e nyim doho ma Milimani buore Nairobi e nyim jang'ad bura Esther Kimilu, Collins Kipleting ma jahigni 22 ne oyud gi ketho mar loso akaont gi nying Rigathi Gachagua. Kipleting mawuok e gwenge mag Sugoi e kaunti ma Uasin Gishu ne omedo kwayo ng'uono kuom jalup jatend piny Kenya kendo kwaye tich. Ne oloso akaont no mondo mi oyud ji mathoth marango thumbe ma osegoyo kendo oyud johera mang'eny. Kipleting ne olero ni ne oweyo sombe e college kama ne osomo e weche mag lony manyasani kata IT kaluwore kod nok mar omenda kata school fees. Okwayo doho mondo mi ong'uonne kendo miye thuolo machielo mar chopo lek mare mar medo tiegore. Jal bura Esther Kimilu ne osiemo wang'e ka owachone ni owe timbe majendeke ka oloso accounts mabandia mag jotije piny owacho.